Erokamano maduong' matudri kodwa kendo kagisani wadonjo e chenro marwa mano mar mine wacho. Kawuono ni wadwani mondo wago twak kod Pauline Oginga mabende en apisa maduong' e migao mar Alwora County ma Mombasa. Ahinya wang'iyo telo ne migao. Wadwani mondo wang'e matut, wang'e wuodhe kanyakla kod tije mabende otimo e county no ma Mombasa. Wantiere achiel kachiel kode ka bende wadhi tudre kode kinde machalo koda mendi. Oimore Pauline, idhi nade Mombasa kono? Oimore Nyajel, wadhi maber Mombasa, sani owacho ni wane winter. Une winter? Ong'ich matin. Manyiso kanyero ni gisani koyo ng'ich kono kabisa. Ng'ino kata sama nyalo ywayo onget kiumrigo to tiende ni ong'ich. Koro sani wane winter Mombasa, lakini wadhi maber, wagone Nyasaye erokamano moritowa. Momiyo wachopo nyaka odiochieng' ma kawuono manyalo tudre kodu e Ramogi TV. Erokamano maduong'. Koro ka wachako kapok wadhi ahinya e tiji mitimo, adwa gomb ng'ei matuta Pauline Oginga en ng'awa, onya kanye, osomo kanye mondo koka wadonje chuny twak. An nyinga en Pauline Oginga. An nyasakwa Kowak Nyamira, jomoko luongo ni Nyakopada. An Nyarocha, an Nyakang'o, kendo an Nyakawuor. Koro nyola Nyamira, jonyuolna nen mosenindo Jaramogi Oginga Odinga. Mama na en Mama Betty Oginga. To atiyo Mombasa County. Nasomo Joelomino Primary, then adhiyo Ng'ia Girls Boarding. Then for my secondary education, adhi Ng'ia Girls, not Ng'ia Girls, Kisumu Girls High School. Then from Kisumu Girls, atimo nursing at KMTC, Kakamega. Then atimo my bachelor's in public health, Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology. Then from there, atimo postgraduate monitoring and evaluation. Then atimo master's in public health and Kameja monitoring and evaluation. Mopogore gi mano, atimo tiegruok moko University of Washington on project management, global research, to kod leadership. Then atiyo Mombasa County. Nachako tiyo Mombasa County as the assistant director. Then abedo promoted to deputy director, heading monitoring and evaluation unit. Then kochopo higa 2020, the former governor Joho kalure gi tich mane watiyo, sano yudo kane corona ne ng'eny, to tije mang'eny kabisa manatiyo as the head of monitoring and evaluation unit, no promoter to be the chief officer for public health. A position I've held up to machiegni. Koro nyocha bedo approved gi County Assembly mar Mombasa as the incoming chief officer mar Alwora kata environment, ma in charge of solid waste management. Erokamano Pauline, ka bende aparo kinde ma bende ne nitiere chief officer mar health, en kinde ma COVID-19 ne nitiere kendo waneno ka omeny county ma Mombasa kabisa. Ne chalo nade ka ine jalno ero ma bende notelo ne migao no mar thieth? Mombasa ne achiel kuom counties that he was leading in most of the policy formulations, decisions being made both at the county and national level. Nikech wan machiegni gi port. Koro kano chakre ni ndeke moko abich manobiro koa oko gi jok mobiro wuoth. Then kanye mane corona ma Mombasa nochako, to bedo ni Mombasa dhano dak machiegni, ji gin quite social, nolandre mapiyo piyo. Koro ne ochuno mondo wachiwre, mondo wane kaka wanyalo rito alwora ma Mombasa mondo kik landre ahinya. Koro ne waketo a very strong team, makata an achiel kuom jok mane collect sample during that time and also contribute heavily in decision making. Lockdown manoti Mombasa ne pek, lakini nyalo kugo erokamano ne sirikal marwa ma county nikech ne watiyo matek kabisa mondo hakikisha ka ne lockdown pok obed ne oket chiemo, no oket clinic e iye kuno, no hakikisha nitie pi modho maler manitero kuro. To governor, the county commissioner at that time, no divert pi. Nikech koro tende ma Mombasa no loro, koro pi mane dhi otende no bedo diverted e ute mondo konji yud pi mamodho maler. Ne waketa very strong team mane collect sample, no kwaninde. No hakikisha kes mara moyudi, to waringo wa collect sample, to watimo contact tracing,
ema nokonyo Mombasa. Otherwise Mombasa ne tuo mar corona nogo matek kabisa. Bas kopogre gi mano, ne wan gi very strong community health component. Mano watimo community based surveillance. Kendo wa collect the report kwa community, gi tudruok malong'o gi partners. Osuptal bende wadhi wamedo capacity mare ma Post General. Koro wayudo referrals for private hospitals to Post General ICU for management mar corona. Kendo ne nitie osuptande moko kendo 2 machak wadhi waloso mondo wakony ji nikech private hospitals ne chajo pesa mang'eny kabisa. Koro wang'iyo kaka wanyalo konyo jowa mondo kik giti gi pesa mang'eny nikech most of the private hospitals ne dwaro ng'ato kapok okete iye to nyaka ochul deposit mar Sh300 kata Sh500. Koro wang'iyo ni in line with the universal health coverage monego bed waduoko piny pesa ma ng'ato tiyogo ka thiedhre. Ne waneno ni mondo wamed capacity mar osuptandwa mar Coast General mondo okony jok manigi tuo mar corona. Ema nokonyowa tudruok maber gi chiwruok nikech ok en tich mayot. En gima awach ni mental health status mar ng'ato is greatly affected ka in na first liner mar kata front liner mar corona. But wayudo awards mang'eny kaluwore gi tich manotiyo maber. Emomiyo Mombasa wachopo kuma koro wachope nindi. Mago awards koro kaka mage, puoch gi pak mokwongo. Gin awards kaka mage? Governor marwa noyudo award kaka the best governor in response mar corona. Nayudo award as the best county chief officer 2022. Department of Health noyudo award kaka the best implementing partner 2022. Nikech awards gino chiw 2022 given the fact ni 2021 gi 2020 gik moko nolor. Wachak wayudo award as the most improved or best performing department 2022 kano team Kenya National Chamber of Commerce ne chiwo awards. Likoni sub-county noyudo award kaka the best sub-county Kenya mangima e pimo mine mapek kaluwore gi tuo mar ayaki ka gidhi antenatal care visit. Omiyo awards wayudo mang'eny to wago erokamano nikech en tich maber manwatiyo gi msingi maber kata foundation maber manwakete department momiyo ng'ato ka ng'ato understand ni tije nang'o towards performance maber mar department. To koro gi sani koro lokruok osebedo ka iwuok e migawo mar thieth ma isebede ma bende ipuonjri kata itiegorie. Sano intiere migawo mar alwora. Lokruok ni chalo nade migepe ariyogo? King'iyo train mar public health ma a train environment is just a component mare. Koro environment gi health otudre nikech ka alwora lil tiyudo ka tuoche landore mang'eny. Koro tich man go maduong' kabisa en mokwongo hakikisha na alwora ler mondo tuoche kik bed mang'eny Mombasa. Mar ariyo wabed gi town maneno maler tiende roken kata na chilo kende nyaka sura mar Mombasa ma iluongo ni beautification. Mar adek wadwa timo gimiluongo ni capacity building mar community. Wadwa loko takataka mondo bed ni en koro en mwandu ne community members. Nitie wadwa kawo sorting takataka at household level to capacity build the community mondo gine kaka ginyalo loso compost manure at the community level to giuso ne jok mapuro. Ma bokelo yuto ne ji at the community level to bomiyo gi an opportunity mar puonjo nyithindgi kata chulo bills magin to create nyaka employment ne kijende kata nyiri matindo tindo kata mine mantie community. Wadwa timo recovery waste recovery center ma takataka mondo mowuok to donje. Wadwa timo nyaka policy formulation. Koro gin gik mang'eny mwadwa timo to tudruok man environment. In fact, before some years ago, environment ne part and parcel mar public health. Then no pogi. Koro okan mabor gi kuma ne wantie chon. Kama wantie mwadhiye sani en just a component mar gima nwatimo. Lakini kokatime maber to osuptande dhi pong' gi tuoche. Nikech tuo mar nyaldiema biro ka alwora lil. Tuoche mag chikungunya, dengue fever, biro ka gik moko kaka tiles owe kumora mora ka koth chwe to pi chokre to suna nyuol to kayo ji to yudo tuoche. Omiyo tija en koro geng'o kabisa mondo osuptande wa kik pong' gi jotuo. Ing'eni bende gi sani kaluwore koda weche ma kolera go naneno mana
Jumani ntiere jodak ma bombo lulu ma bende ne ywak, ntiere sewage manomuoch ma bende giwacho ni lila luora kendo giluor. Waneno ka wach mar kolera bende ni malo gi sani kaka kaunti ma Mombasa kata jalno ma bende otelo ne aluora, ere kaka uketo ikruok makare kata rita makare? Ero kamano, king'iyo wach sewage ten gima mulo departments mopogore. Wan gi department mar health, public health specifically, nikech nitie public health act mang'iyo aluora bende. To wan gi department koro mar muasko mang'iyo weche mag sewage. To wan gi department mar infrastructure mang'iyo kaka sewer line ogeri. Gima chendo Mombasa maduong' kabisa en illegal connections mag sewer line. Yudo ka ng'ato gero ot to koketo septic tank kata koketo biodigester. Koro yudo ka gi gitimo illegal connection in storm water drainage. Ne wachako chak mar higani mos ng'iyo kuonde mantie shida sana kuma yudo ka nitie overflow kata ka piny nyaga ukore to ng'enyne yudo ka nitie illegal connection. Koro wang'iyo kwaseng'iyo mwayudo to the three departments move together. Moasko, infrastructure, kod public health. Nikech public health ema chiwo notice. To public health bende ema tere court. Infrastructure confirm into illegal connection or not. Koro it is a collective responsibility mar county to ng'enyne nitie kuom raia kata jodak. Nikech gine magitimo illegal connections to sama koro nitie overflow mar sewage kendo gine magiyuak. Koro wadwa mondo wa make sure nikech nitie kun mano wadhi kaka Mvita, nitie kama wadhi mar simu ya upepo, nitie kama ne piny nyaga pukre ndara ka ijalo ni sariba kata aora moro mapukore. To wabedo gi community mweloso go kabisa mwapimo negi rach mar piny nyaga ka pukre kama no nitie jo ohanda swekra mause bath ndara. Koro sama piny nyaga pukre kama no nyithindo betugo kuonde go jinyono gi tiende gi nono to yamo be kobiro ka sama piny otuo to ting'o chilo mane nitie kuonde to donje chiemo ma giuso. Mane wadhi mu trace kuonde mane nitie illegal connection mwadino masa dikidhi kanyo to onge gima kamano. Koro that is the approach mwakao, mwatimo sensitization to kun ma jiyo tamre kabisa to timo prosecution mondo ng'ato ka ng'ato odagi aluora maler. Ero kamana inya. Pauline kawatieko nikech inyisa ni dakika wabende koro dhi karumo. Adwani mondo inyiswane in kaka jatend migawo kata chief officer e county wang'eni gisani en mor ni thoth mine kendo tele migepe mopogore. En ber malich mane ma bende nitiere e tayo migepe machalo koda mago eko kaka ng'ama miyo kawatieko? Ing'eyo kaka ng'ama miyo ing'iye gi wenge mopogore, te jok ma ng'iyi kaka ng'ama miyo matene giparo nok inyal make critical decisions. Lakini dawachi ni ka telo ken gima yot to ok ni gender. In iwuon nyaka ibed ni itiyo motegno, ing'e gimitimo, ing'e kaka inyalo loso tudruok. Position ma chief officer gima waziri, there's a lot of political interest. Koro nyaka ing'e kaka i-create political balance. Koro gima danyis jok ma diher mondo chop kuma wantiere. Mokwongo nyaka ichiwri, ituonri gik mang'eny. Mokwongo nyaka ing'e iher buk isomo mondo ing'e gima timore. Tijino be nyaka ibed ni ihere imake motegno. To nyaka iyie ni kisebedo e telo nyaka bed jok ma criticize. Ok inyal bedo gosiepe te. Ok inyal bedo gi jok ma paki te. Koro jok ma criticize gi gine jok ma chiewi mondo kik inindi, bed comfortable. To modong kabisa nyaka ing'e ni jatendi kaka wan governor mar county ma Mombasa nyaka isome mi understand ming'e ni to en ang'o modwaro in terms of manifesto ne gi deliverables mage kaka governor ma county ma Mombasa. Ero kamana ahinya Pauline kuom thuolo ma bende isebedo godo kilerono mathoth ewi tiji kaka mano kanyore jatend migawo mar thieth e kinde mokalo kanyakla kod sani mar thieth kod tich e kaunti nero mana ma Mombasa. Wago ero kamano maduong' mar bedo kodwa kawuono e chenro ni mar mine wacho. Wadhi mana yweyo machuok ka waduogo